kaka nyithindo ka gitimo gik ma nyithindo timo. Egino mabende duoko chuny en ni jalup ruoth ma Uhuyi e kar chung'od bura ma Ugunja ochiwore mar luoko ne jodongo ka bende ochwalo negi chiemb kony. Samuel Maero wacho ni ne odongo e chandruok omiyo ok onyal loko toke ne joma chandore. Oketo tenge odiochieng' achiel e juma mano mar limo jodongo kod jomong'ol. Reipolo omiyo sigand Maero ma bende chiwo atamalo 30 mar osache ne oganda mochan. Tabitha Weya owe kende koda nyuonde. Kawuono to wendo olime. Jalup ruoth ma Uhuyi Samuel Maero. Okologi mondo omos Tabitha. Ene tich. Obiro luoko ne miyo ma jahigni 76 ma wachore ni nyare ojwango kata obedo ni en kod ng'ol. Inafika wakati huyu mama hana kitu ya kukula mpaka anachukua mchanga anaweka chumvi anakula hiyo mchanga ndiye akunywe maji. Ka otenore kod nyamrerwa Sara Mukoya giluoro gweng' dichiel e juma ka gikonyo jok ma ok nyal. Watu wanafikiria maybe kwa wakati mwingi tunafaa kukaa kwa ofisi. Ukikaa kwa ofisi hautajua mtu ambaye ako na hitaji anahitaji gani. Lakini wakati natembea around nikiona watu wangu ndo najua mahitaji yao. Ruoth reso joge e gweng'. Weya ne onge kata ot to jasiasa moro nogedone. Kawuono obuonjo nikech jalup ruoth olime kod mich makende. Kama sasa kwa baraza huyu hawezi fika na wengine wale hawezi fika, tunawapelekea mambo ya serikali kule nyumbani. Juma ka juma Samuel Maero timo limbe ne familia 15 mag joma ochan e gweng' ma Uhuyi, Ugunja e kaunti ma Siaya. Kwa wiki ninatenga siku moja, niko na siku moja ya baraza na niko na siku moja ambayo mambo yale ambayo tumepata ya serikali na waletea mashinani hawa. Maero tiyo ka achiel kod nyamrerwa makonye timo nonro mag jok madwaro kony e gwenge. Na ninashukuru assistant wangu kwa hii nafasi amechukua ya kuhudumia wale hawajiwezi humu ndani, wale wanataabika. Nataka kushukuru sana serikali ya Kenya kwa sababu ya cash transfer, wamesaidia wazee wengine. Achiel kuom jok magisekonyo en Margaret Olaka ma Ruoth chando. Mineme omonje kendo thiro tijene mapile. Kawuono orwako jalup ruoth ma ochopo kod resruok. Unaweza enda kutembelea mtu unapata ameliwa na funza na wadudu. Hiyo nachukua dawa na wapakia. Kuna pia wakati mwingine na unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida na unachukua chakula pia na wapelekea. E kinde ma Jokristo hingo nyasi mag Pasaka, Samuel Maero bolore mar luoko tiende jodongo ma mine mechamo. Ni ugonjwa tunajaribu kumtibu, lakini inaenda kama inaenda tena inarudi. Lakini ni kama hata hakuwa analala, lakini saa hii anaanza kukanyaga kwa mguu kidogo akitembea. Nampigia asante. Ruoth kulore kendo oluoko ne jodongo lepgi koda piendegi. Na kuwaonyesha upendo kwa kuwafulia, na kama kuna chakula tunapika tunakula pamoja kwa kushare tu, na kuwaonyesha kwamba government iko karibu na wao. Ka utieko tije makamago, okowe jodongo gi dhogi. Omiyo gi chiemb kony ma omanyo koya guch jodongo e bwo piny owacho mamalo. Obende otuonore atamalo 30 mar osache mar yaro bade ne jogweng' machandore. Unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida na unachukua chakula pia na wapelekea. Kwa sababu mimi pia ni mkulima nyumbani, wanalima chakula. Kwa hivyo nachukua tu resources zangu kidogo na chakula ile niko nayo kwa ajili ya kuwasaidia. Maero nodongo e chan, omiyo oyao chunye mar konyo joma ok nyal. Tich ma osetiyo kuom higni 6 kano chako luoro gwenge kata kapok odoko jalup ruoth. Kwa sababu kuna wakati sisi tukiwa wadogo hata kupata chakula ilikuwa shida, na ninajua ule uchungu ambao tulikuwa tunapitia. Jalup ruoth Samuel Maero ochiwore ne tiyo ne jopiny ka oyoro gwenge mar kedo gi midhiero maluoro oganda. Reipolo, Ramogi TV.